Okay. Kamano. Aliet. Yes. Modi owuoyo wacho ni the spirit mag winjruok kind mosenindo maneno gai mar ODM Raila Amolo Odinga kod jatend piny William Ruto, kweth mar Dr. Buro Oginga mawinjore gi sirikal obalogo dabal. To mani kwethu obalo gigi nang' kopo ni wach ma Modi wacho ni. Erokamano Abati. Adwoko ne Modi erokamano nikech apani koko temo mondo donje ng'weje ni mondo onge kaka itime. Nikech ma jasiasa mathiring', owach ni jasiasa mathiring'. Bati miya thuoli winj kaka wache ni flow. Imbi ne thiring'enyi ba. Gimo miya wacho kamano. Yes. Mokwongo, tim ma Modi nitie en yamba nyakoi moro ma obiro gi tho Raila Odinga. And sami pimo jo ODM gi yamba nyakoi, to Kisungu wacho ni mano is a wrong equivalence. Nikech tim ni ok nyal luongore ni gi jo ODM ma wacho ni gi spirit mar Raila Odinga. To king'iyo kaka giwuotho gi joma giwuothogo, samoro ahero andika mar buge mag historia kata buk maler. Kisomo jo Korintho 1:15-33 wacho ni bad associates spoils good behavior. King'a maber tiwuotho gi joma richo, then gima mono waketi e klas joma richo no onge. Gimomiyo awacho mano chalo kama. King'iyo bura manye gibedo go nyocha ufungamano, tiyudo ka tim ma giwuothogo no samoro miya penjora ni to mae juogi mar Raila Odinga man kacha koso mato machielo. Ngech king'iyo timno tiyudo koting'o Pauline Njoroge ma jalwet Uhuru Kenyatta, maka ne Raila poko chako tiyo gi Uhuru to ne yanyo Raila aduwa. Kichake ng'iyo very keenly tiyudo Wamboi ni ng'ama nyako manogo sigalagala ka Raila tho. Mage jomo mako bench makanyo. Kichake ng'iyo kanyo tiyudo Paul Njagi. Koro king'iyo timni tiyudo kochendo. Mar ariyo, jogi wuoye e basis mar 10 points agenda. Manova from the Nadogo report. Ma 10 points agenda ni king'iyo very cleanly tiyudo ka nen gima nogole Nadogo report. Ma en the first number mowuok gi 9 items. Iwinjo, owuoye distribution of resources. Masani Ruto tim across the country momiyo jogi go koko. Joma jodalawa ma wuondre ni pod gin jodie modhi ochung'e ko. Gik ma gigo e koko no, the first thing magigo ne koko en ni Ruto gero reru. Ruto yao barabara madhi komoro. Wawinjore. Koro gini king'iye maler to an awacho niya ok awuo specifically ka wuoyo kuom Modi, but na wuoyo kuom oganda ma Modi wuoyo kuom gigo magi ne idala gino. Jogi king'iyo gi tan guma gichung'e akia. Gimomiyo gima gichung'e akia. King'iyo analysis maber tiyudo ka kuom renowned philosophers anyalo nyisi Gandhi. Gandhi wacho ni duond joma ng'eny en duond Nyasaye. Sauti ya walio wengi di sauti ya Mungu. Koro ka jogi gin jo ODM adier. ODM nigi 16 governors. Governors adi ma giwuothogo. ODM nigi 20 senators. Senators adi ma giwuothogo. ODM nigi 85 MPs. MPs adi ma giwuothogo. ODM nigi MCAs 578. Gin gadi kocha. Then kidaki chaki ng'iyo the other composition. Iyudo Kibagedi kacha. Tiyudo Nyonka kacha. Tiyudo Amisi kacha. Tiyudo Ososi kacha. Tiyudo Sifuna. Then iyudo Babu Owino. Iwinjo. Koro kiyudo ka alignment joma jogi obedo go piny. Tiyudo ka jogi bor gi ODM kaka chieng' gi dwe. Iwinjo. To king'iyo kaka giwuoyo, an giduoge kawo young people. Chieng' gi dwe samoro romo ka. Giromo to ka giromo, tiyudo ka onge compatibility, onge winjruok. Emomiyo wuoyo e clip. Ma samoro iwacho ga ni kokirwako gimina ni rwako no, to samoro wang'i nyalo kethore. Wawinjore. Koro jowa gi nyithindwa gi wabro mana tayo gi mos mondo wa grow together. Yes. Modi. Yes. Waduok wacho wadwa ni majaduong' kae.